Kawadhi nyime kapod wanatiere kadwa alwora mar Nam Lolwe hodonjo e kaunti no Homa Bay e sub-county ma Suba Central dhowath maro kama oyudo ni jalupo moro nyo wito ngimane bang' kanyo kier e yie ma onyumore pi e kinde mane gintiere chenro magi mapile mag lupo. Samuel Onyango ma bende wuoke dhowath ma Sindo Main nyo kier molware pi e kinde mane kod jowetene ma bang'e jowetene no ringo modok e lo motuo manye gi chwalo lipot kaluwore kod jakom dhowath ma Sindo Main Patrick Okoa. Onyango ne oromo kod masira ma kamano kinde mane e odwa konyore ma bende no kier ma onyumore pi ma bende gi thuolo masani chenro mar manyo ringre mare pod dhi nyime. Area mara Kaviti Farms at Kejeska. We go break the canyon and give you a train on the young pitching of Podi Chitaya. Yarakatine, Samuel Yango, Sami Yarakati, give you a good itching casa, Pagachen. The Chung, not the Akomate, never see a Kako the Chuno. So you are giving money on what a pitch, or what a pea. The Kaki Kilometer, give me a Olago, Madame Market, who do see Magicanyo, Kochako walk. So Jogo Ringo and Ochako, Kakoro, Gimaya is the loop which Majaloka Samara Majana walk the Nam and the glass jacket. Guru Makosa Manobe, Natachi, Kerman glass jacket, Yeni, Banamolo, the glass jacket.